koro iyudo link dhi e chunyo nagi TV kelena mine ne Facebook yes. 1 2 1 2 1 2 haiko sawa haket kama mano dingeno ketre kama itiyo gi fly gi ginana koro denge ka calling I'll share in this group. Sorry, 1 2 ng'ato osedonjo ka bwana Prince Meka ong'eyi ma imiye gimoro to mosedonjo adonja ma command ne nyingi tiyo office DJ go in now. So you are going to speak like this, so this mic should be direct to your mouth. So this means you want to speak from this side. Ah, 1 2 1 2 1 2. Sawa. Tutakaa katikati hiyo kiti, ndio? Hivi. At the center, kwenye hiyo mic itapata vizuri.
Nyakora moga juang chunyo nagi TV ka utulo makende magonero kamano maduonga inya kuom kete mana chunyo nagi TV mana kaka jodongo machona jodong luo jodong abila ne tiyo kod oseke kana gi yobusa kendo ne miyo gi mor. Maya momiyo chunyo nagi TV kendo ne kacha oseke mopogore wan go seke mar aguch siasa oseke mwatiyo godo ka kendo ne kacha jo siasa mopogore kendo wayuayogi kwayo pachgi ni to en ang'o ma bende gigombo timone ja piny Koromga Juang. Wayo oseke wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke ma bende koro yo gavana mar Koromga Juang kendo kagi go mbaka ne to ang'o ma osebedo kagi timo to en ang'o ma bende gidom kagi timo Koromga Juang. Wan kaachiel kod oseke mar duond onagi ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore Koromga Juang, gino mosebedo ka sako it, gino ma bende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro ma bende kata weche masako it Koromga Juang kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e wut onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny mara metiere Chunyo Nagi TV, Rwaki Modi Magluo e Facebook page magwa Chunyo Nagi TV, lowa TikTok page marwa Chunyo Nagi TV, kato i subscribe gidongere e YouTube channel marwa ma Chunyo Nagi TV. Lowa na Koromga Juang e chenro magwa landa nyapiny kamora mara medhie watch en mana Chunyo Nagi TV. Kichiemo Chunyo Nagi TV, kidhi school Chunyo Nagi TV, kigombaka Chunyo Nagi TV, to kata kisero Chunyo Nagi TV adundo jaluo. Mana kama nanya Koromga Juang kamora mara mitira ka utulo makende morwa ke Chunyo Nagi TV adundo jaluo kama bendo wadhi gon kacha mbaka kachiel kod wendo wa mani studio ka wuono mana kaka waseke ojakelo ne kacha pile ka pile chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich Koromga Juang geno ni riyo maber kabisa ka wuono en chieng' tich abich tarik 14 dwe mar 11 gana 2025 Koromga Juang en thuolo na makende mar kwai mondo mi donji kendo kwadhi chaka kacha twaka kachiel ka thuon wacho ma wadhi go mbaka kawuono en rowere kaachiel koda telo wendo nama bende ngode studio kandi en Austin Ogalo mwadhi go godo mbaka Koromga Juang to chalo nade e weche ma bende otenore kaachiel koda telo mar rowere omiyo kete mana e Chunyo Nagi TV kama tai chinori en Steve James aka Nyakwar Nyaronye Wan. Austin akothul makende mamosni to riyo nade riyo maber mokwongo agoyo kamano kendo aneno kudhi maber kamano. Asante sana mukungu dwaere mar chako kendo kinyiso na janeno mara ni to Austin en wuod kanye to Nyakwar ng'eni jaluo nyaka pakre. Pakruok nitie thothne ahinya dhano mang'eny mwasebedo godo osiepe kendo mwasewuotho go kuonde mang'eny yore go mag somo, yore go mag ohala, yore go mag menyo ma kila ng'ato kowuok nyaka meny thothne gi moko ng'eya kaka Oto. Oto ne nying mana yudo bende iluongo ni Oto. Ibiro winjo kanyo ka ji wacho ni Oto, moko bende luonga ni Austin Ogalo, moko bende samoro ibiro winjo ni giluonge ni Nyakwar Kitoto. Koro Kitoto no ne en kwarwa. Koro mano en nonrona moa chien kabisa. Bende an koran Nyakwar Patricia Dar. Ero kamana abe Nyakwar Nyaronye Wan Nyakwar Mkalo goto wanyende okem fangano amor kabisa karumo kachiel koda Nyakwar to binde ka bende wanano ni kecha kaka chiel kom youth au kaka chiel bat youth leader ma Kisumu tendo ni telo ne wuke dala kwara no telo yo mora kwarwa nobedo chief ndalo mang'eny ahinya kendo ji bende ne kawo leadership kuome. Bang' mano apani kana dhi primary na nasomo school moni Nyabondo Boys Boarding Primary School. Nyabondo Boys Boarding kuro ng'eni chon ndalo mane wadhi school ok en chon ahinya but kapok gik moko nolokore kwa donje Kepsea gi kinde mane wadonjo kono chon ahinya jopuonje ne kwanyo nyithindo ne giwacho ni in koro idhi bet prefect, in idhi bet president, in idhi bet deputy president.
mane kuma nachako yude telo Nyabondo Boys Boarding kuro kanoyiera mondo achung'ne weche mag language. Ma nyiso ni weche mag languages go gin gik masebedo ka ahero ahinya. Bang'e awuok kanyo adhi St Mary School Yala. Kanyo bende nabedo a student leader no lead communication. Koro bang' kanyo kadonjo yo Kambalariany yo Kamaseno kocha bende asebedo jatelo kuonde tiegruok mang'eny, groups mang'eny ahinya e mbalariany mar Maseno kanyo. Kaeto eka bang'e koro ing'eni ka une mbalariany kuwuok usesomo usetieko to koro waneno ni wabed gi group kaka young professionals ma upcoming mabiro magombo neno ber both ne kuonde mwahae nikech samoro ing'eni ing'iyo ga chien dala kumihae, ing'iyo ga gweng'u ni chalo nade, to kuwuok ji matin udhi uchope mbalariany en ga geno ni kudok tubro kelo change e gweng'u kanyo kendo ubro miyo gweng' lokore. Emomiyo jodongo ne tero ji skul, emomiyo wuonewa ne terowa skul mar mondo mi wadogi walok dala. Koro nwariwore kaka Young Turks, Nyanza Young Turks. Koro kanyo ema bende nyaka sani nachako kaka Secretary General, to kuom hawi maber mwaidho ngas. Koro ka chairman wa ma previously nowuok, en koro nowuok e league mar youth. Koro kendo age mare noingo kendo odonje weche moko ma he went outside the country. Koro negiketa mabedo chairman margi mar youth. Koro mano kinde kaka wechewa mag telo segabedo. Gisani Nyakoromogo Jwang' digibed gomb ng'eyo ni to koro Austin Ogalo sani tiyo kanye apart from bedo youth leader Kisumu County? Okay, kuom sani to atiyo sirikal mar county ma Kisumu kaka jagono ero mar weche mag communication, kendo kuom hawi maber kendo kuom ng'uono atiyo office mar Daktari Matthew Ochieng' Owili ma bende en deputy governor ma Kisumu, kendo dawachna gone erokamano ahinya kuom miyo wa nafas kaka youth mar mondo mi wabed e spaces abilago, mondo mi wagerre, mondo wakonyre into kwadhi e ngimawa mabiro mbele. Erokamano maduong' ahinya. Ahero kabisa kaka ichako gi kaka me bende ni wacho ni mokwongo nosiemi un jok mane iting'o badgi malo. Imbe kare nigi experience ni. Experience no an go. To wach mar ting'o bat malo ni ok en wach mabiro ga bira. Ok inyal chiewo kawuono to ting' badi. Ngiso ni ntiere experience moro kata ntiere neno moro ma ng'at mating'o bad ng'ato no nigo kuomi momiyo ting'o badi. Koro ting'o bat en yo ma nochakore chon kata kaka niyiero ji chon. Ng'ama dichuo ka ne nigi familia mari tinyuolo yawuoyi mang'eny, pod niyiero ga ni yawuota gi wuoda ni to ema bro timo kama wuoyi machielo ni bro timo kama wuoyi machielo ni bende bro timo kama. Gweng' by the way ne chung together to giwacho ni ng'ane ema dhi bedo chief marwa kata jaduong' gweng' ni siemo gege loth ni mae jodongo ne bet piny to winjore to giwacho to jaduong' no bende ne wacho ni an katieko taparo ni ng'ane manyalo timore nade nyalo kawo kara. Mane kaka yiero mar ting'o bat no osegabedo e luowa, kitewa gi timbewa. Bineno ka bende en method maber kabisa monongo bende rowere miyo telo. Ok anyal wacho chutho kineno kada ka bende mbalariany sane wabedo ga gi elections ke gik moko bende oselokre maber kabisa. Ineno ka bende onongo bende jopuonje temo siemo gi kose emege the Democratic Rat mondo gimbe ginene to ng'ama nyalo telo wagi go mbulu kose chalo nade. Ngima mar dhano kitin samori yonge ga experience malach ahinya. Iwacho ga ni jodongo kobet piny gima youth gima gineno ka ginindo gi bunde gi piny. Joma tindo ok nyal neno kata yedha ng'owa wiyien malo. Mangiso ni gin gi experience, gisebede ngima kama giseneno ni to ng'atni ka miye responsibility machalo kama onyalo timo nade, bende onyalo ginene gi maber nikech ka untiere kamoro kaka for example wanyalo chako kata gi family setup, ing'iyo ga timbe ng'ato kako timore, kako bedo, ambitions mage, what gik moparo
eka itimori nade eka ng'ato disiemi mawacho ni ng'atni adwa ni okonye e yo makama kama kama to yo misiemigo no ineno ni nyalo konyori iwuon kendo inyalo konyo jomoko bende manyiso ni jomisiemoga isiemega mondo gikony jomoko ok ni gikonyre kendgi gin giwuon. Kaka Austin Ogalo, kido mane miparo ni mar telo mabende in godo mabende nomiyo oganda mabende seche moko ne in godo e mbalariany kacha to mi telo okenge kokenge? All along, chakra bed rawera matin, asegomboga ni ji odag maber kaluwore gi dak ma an awuon asebedo godo. An e neno mara, aneno ni kwabet gi ngima moro, mimor tabenda mor, to nyawadwa machielo cha bende mor. En ngima maber sana ka ji te nigi mor. Kendo kelo mor ne dhano no, ema en ga, anyalo wacho ni en ambition mara maduong' ahinya. Ni dhano obed mamor. Bet mamor dwarore gik mopogore opogore. Mondo ibed mabor, samoro nyaka ibed gi pesa bende, nikech pesa kelo mor ei pacha. To pesa ni iyude nade ka ji otiyo matek. Koro en ga encouraging ji mondo wati matek, mondo wabed gi gimoro, mondo wabed mamor, mondo walok kuonde mwa ae. Mano ema en ga aim mara kabisa, mar loko society marwa kako bedo, nikech nitiere gik moko mabende timore e society ma samoro ok ber ahinya kaneno ga kora ka kora. Koro mano the main thing ahinya manyalo wacho ni agombo ga ni mondo dhano bedi gi jogo eko man go machiegni. Ang'o ma seche moko wanyalo bedo kata mana midhiero mane mabende samoro tend rowere bedo ga godo kata mana rowere manie telo? Ing'eni sama ibire telo, iwacho ga ni olemo monyak maber emibayo gi kidi. Kite ng'eny ne ojende kumora mora magitele. Nikech thoth ji feel ga ni mondo mi ibed gi rieko moro mar konyo ji, nyaka ibed e age moro. To anawacho ga ni samoro ng'ato nyalo bet maduong' ahinya, mobed kata higni 70. To paro mare moparogo mar konyo ji onge. Osedak aming'a, yes, osebet gi experiences go te, but ok odwar ber ne jomoko. Koro koneno ka ng'ato kel madwaro ber ne jomoko, to kendo ok more ga ahinya. Koro apani lweny ma hinyo ga ojende ahinya en goch kuom jodongo samoro, to samoro bende kuom ojende owetegi giwuon. Nikech dhano ok nyalo herore duto. Mano e kaka ngima en. It's a fact manyaka wabed wa accept ni ji te ok nyal heri, to bende in iwuon be ok inyal hero ji te. But kudak maber kumor, to piny apani bedo maber. Ipanade ang'o momiyo thoth oganda mang'eny ok geno telo mabende rowere miyo? To mae ma samoro seche moko kobedo rowere ok yud spaces, ok thoro ga yudo spaces chutho kata mana e sirikal sectors gi kata mana e siasa. Ang'o ma ipani osebedo ka timore kata ang'o momiyo ma timore? Gima duong' ahinya en horuok gi bolruok. Ma samoro jende ing'eni samitin to in ga gi ngufu mang'eny. Idwaro ga ni tim gik moko piyo piyo kendo chap chap ahinya. To samoro telo kod leadership dwaro gimiluongo ni patience. Koro lack of patience ni ema miyo ga samoro bedo kuonde mag telo go bedo matek, nikech adieri rito oganda dwaro patience maduong' kabisa. Apani mano e virtue ma samoro wan kaka jomatindo wakoso. Ema miyo dwaro ga kibet gi jok moko miluongo ni mentors. Mentor biro ng'isi ni kato piny ok ter kama, piny samoro itero mos. Apani iseneno ko e kinde ma sani bang' tho mar ogai maro maduong' Raila Amolo Odinga, may his soul rest in peace. Bang' tho mare ineno ka bende ne en ng'at ma embrace ojende ahinya, but notimo ne gimiluongo ni guidance. No guide gi ni to kama idwaro kama to nyaka watim kama. Ineno ka ne en gi following ahinya mar ojende matindo, nikech nowinjogi as opposed to jotelo moko mok dwaga winjo pach ojende, nikech sasa miwinjo pach ojende ekiwinjo pach piny, nikech ojende gi ema ni oko e streets, ojende gi ema temo manyo koni gi kocha, nikech pok giyudo that base magibete. Koro kidwayo ng'eyo gima piny en to penj ojende.
Iwacho ni telo mar ojende bende seche moko bedo gi ng'ikni kaluwore kaachiel kod nok mar omenda. Ojana onge omenda ma bende nyalo timo godo achiel ariyo adek mondo mi obedie telo. To king'iye to en jal ma bende koro nigi paro maber. Ma ikonyo nang'o jatelo? Apani pesa we aduoke e yo machalo kama. Ing'e ni pinywa masani kidwa go siasa to ji wacho ahinya ni nyaka ibed gi pesa. An awuon wach mar pogo ji pesa ok adagi, kendo awacho ne ji ni sa asaya ma jasiasa obiro kamoro to ng'isou ni rieduru lain amiu pesa to rieda timri nade ikawo pesano. But kidok piny ibet e odi to koro parane ni to ang'o manyalo konya, nikech sani kinyiewo gimoro amora, inyiewo kalam, inyiewo buk, inyiewo kom, nigi tax ni kochoke odhi kanye? Odhi ne sirikal. To tax ni, tij tax en ang'o? Sama tax osedhi ka sirikal en konyo jopiny. To kimiyo ng'ato mandet, ng'ama nigi mandet mar ng'iyo wach taxes gi gin jotelo mwatimore nade mwayiero. Koro kuyiero ng'ama gele to uchoko tax to ka umiye to ok otim go gimoro amora, odwa chako paro, ong'e ni un uwero ang'o? Uwero pesa. Koro pesa cha ema obiro timore nade? Obiro kawo miyi, nikech adiera ahinya chutho onge ng'ama nigi pesa mang'eny wawach ni kata kaka Kisumo ka manyalo pogo ji te Kisumu te ok owe ng'ato, onge we ng'ato, onge ni riedo line mar ji matin. Obeda beda ka in gi pesa ahinya, beda pesa maber minyalo pogo ji te. Onge ni jok moko noyudo, jok moko noko yudo, obed ni ji te inyalo mi pesa. To bed ni en pesa manya biro pile, ok ni kawuono idhi Obunga imiyo ji 500, ibro dok Obunga kendo bag higa achiel imiyo ji 500. Mang'iso ni bang' higni 5 pesa misemiyo ng'ato e Obunga kucho en $2,500. $2,500 konyo ngimani nade in a span of 5 years. But kiyiero ng'ama ber maparo ni kadhi aloso ndara e Obunga kacha, ndara ni koyawe obet ndara maber, to dukni sasa moyaw ndara dong ineno ka ji yawo dukni e bath ndara. Dukni gi indike ojende, nikech duka thothne ojende mabete indike ojende. Duka ni pod dhi dwaro watchman marite. Ng'eni sama gigi te timore kama to economy thrive, ji yudo employment, ji yudo gige machalo kamano. Yiere ng'at moro ma at least kodhi onyalo bet piny gi investors. Owacho ni koro adwa yawo kambi, kaka koro adwa yawo Duondo Nagi kata Chunyo Nagi TV. Chunyo Nagi TV ka kibire nyaka iyud ng'ama ywecho, nyaka iyud ng'ama loso mitambo go bed maber, nyaka iyud ng'ama nie tok kamera, nyaka iyud ng'ato mobet kanyo ma interview ji. Ng'eni jogo ng'eny. Mano ng'ama o create employment for a lot of people ma ok inyal yudo gi 2,500 cha. But ko space ntiere ma ji nyalo create such things to bedo maber kendo economy thrive. Tapani mane gima Raila Odinga ne dwaro. Erokamano. King'iyo ipan nade en higa moro manade monego ng'ato nyalo koro chako donje koro e paw siasa kaka rawera, youths and politics? Higa tapani ng'ato kochopo higni 25 to en ng'atno ero manyalo bet piny gi ji ma kel paro ma ji winjre. Ok omino ni ng'ama ni tin ne higni 25 ok nyalo bedo e telo mar siasa mohenyre ma oko ni. Adieri makende ni ok inyal samoro ok inyal kawo higni 21 timiye no bed mbunge gino inge ok inyal bet mbunge gi higni koro ng'ado wacho ni nikech rowere be nyiwa winjo gini maber kabisa. Higni adi mipan ni koro wanyalo chako trust rawera gi telo, bed e position mar MCA, position mar mbunge kata moro amora? Gigi bende luwore gi ranks. Ranks. MCA nitie cheo moko kaka mag student leadership mag university go machalo kamago. Mago to ng'ato nyalo bedo as long as you are 18 and up. Nikech bende ng'ato ka en below 18 ok onyal bedo e telo machalo kamago. But adwa ni wa compare gini gi thum. Thum ma samoro jogi wawero. Thum ka nyathi matin ogolo thum tineno ka ji winjo thumbe no ahinya. Ndalo moko kijana moro nowuok kane pod en e high school miluongo ni Trio Mio. Samoro ahero ga tiyo gi example mare. Nowuok kendo ji nohere kendo ji ne winjo thumbe mage. Ok omino ni ok onyal goyo thum, but niyudo ka management mare jok mane konye en
anyuola ne nitie mine gi nitie kanyo wadgi nitie kanyo mane sapote nok nyalo weye kende ni koro trio miyo in gi thumbini imanage kendi manyiso niya ojana moro amora mokel e position mar leadership dwaro guidance kendo dwaro ng'at moro mantie e bathe mang'ise ni kakor watim kama kokonygi kamano the more gimedo dongo the more gibedo gi experience to the more gibiro konyo jomoko bende. Nyading'eny ineno ka bende ka koro yudhe wuok oko mar bende koro dhi go kura to iyudo ka bende ka koro youth samoro ok chung gi youth wadgi to bang' election be iyudo ka bende koro blame game ng'eny to bende king'iyo adier iyudo ka adiera en youth sama ok chung gi youth wadgi sometimes bende iyudo ka bende koro kwadhi kacha campaign met mar atari lakini koro kochopo to koro ji koro shift mana goal full coach chalre achala anyalo pimo mano gi thuon gwen thuon gwen apani kitimo poultry farming tiketo thuon gwen mabet romre mapesre tiyudo ga ka gitemore kanyo to thuondi go dhaoga kabisa manyaka thuon moro maing jowadgi koro en owene ga utawala masasa ma entie to kendo thuondi moko timore ga nade wene pap gorruok gi tuomruok no en gima kawaida e nature mar dhano ni kwaromre kodi to ka miya idea ti ng'ato nyalo penjore ni miya idea nade to waromre mane shida ma wabedo godo but kwabedo gi riwruok mar oganda gi riwruok e paro to wacho ni Steven kawuono ichung' ne itelonwa kama ng'at machielo ni telonwa kama ng'at en ga spaces chances go emok ng'eny ga omiyo yudhe larorega tok giherre nikech opportunities mobedo created for the youth in the political space gitin ok ging'eny yudo ka youth achiel ema bedo nominated ang'o e assembly ma Kisumu koro opportunities go ok ng'eny koro matin mantie gi ji laro koro e larono ema gikosanaga to ema miyoga ji ok support youth wadgi but that is something that is wanyalo wacho ni en unfortunate kendo onego walokre ahinya sama in gi paro moingo mara onego abeda piny tayie ni ng'ani nigi paro moingo mara kendo pache no ber kendo nyalo konya to wabai that idea to wadhi mbele mana pane ber kabisa to ka penji ineno nade roles magi kaka jalo bende koro chung ne rowere Kisumu County nyiso ni roles magi gin mage to gi achievements mabende gi nyaka gi sani isi achieve mabende rowere nyalo wacho ni adieri ma to Osino Ogallo osetimo magi ma konyiso ni to role magi kanyo koro rowere koro winjo kanyo koro mga jwang' ponono ni kanyalo lorna ote magi e Facebook page mago ma Chunyo Nagi TV, YouTube page Chunyo Nagi TV One Live kacha bende Rumba TV Live kacha ponono ni nyalo miwa penjo mara manyo koro mga jwang' te wacha kacha kete mana Chunyo Nagi TV pod wan kande kacha kod Osino Ogallo ma bende koro nyiso wane to chalo nade rowere kod telo Austin migepe magi kata gima bende koro timo ka jalo mabende koro chung ne rowere kachiel koda bende achievements ma bende sa achieve ne rowere kaka Osino Ogallo achievements ng'eny but anyalo wacho mana matin spaces ma wantiere atemo ga advocate ahinya ni mondo wakel yudhe machiegni mondo yudhe go donji spaces ma wantiere go in terms of employment, in terms of opportunities nikech inyalo yudo ka samoro youth wado biro ng'isi ni bwana an gi project machalo kamae adwa ni mondo konye e project ani but aonge kaka nyalo chopo ne jotelo dang' ikonye mondo achopi koro tija maduong' ahinya kanyalo wacho en ga chopo wach mar yudhe malo samora mora ma ji obet piny ka decisions are being made kidwaro ni gimoro timre to voice mar youth ni kanyo nikech atemo ga mondo mi gimora mora ma jogi ang decide ing'eni kokan comfortable gi the decisions that are made nyiso ni yudhe wadwa bok gin comfortable nikech ka wan age mates gima mora most likely 70 to 80% nyaka mor ng'ama bathe koro in terms of creative economy mabenda se beda ahinya concerts mang'eny osebiro Kisumu nwa setiyo gi Costa Ojwang by the way concert mare nwa temo konya ahinya mondo ji giyud waivers mag kuonde mag dhi
gidhi perform go waivers mag advertisement kaka ineno screens ma wan go e town kae gindige to bende access mar chopo ir jotelo apani namiyogi that access ma gichopo ma bende ne giyudo good reception ma giwacho gige ma gidwaro kaka wasanii ni wan wadwaro konywa kama nikech being in those spaces, that platform, that yuda ng'at ma wacho kamoro ema is the most important thing nikech sama ji dhiga e negotiation table ting'iyo ga ni ini wacho wach mane to ini wacho wach mane to un jogi obedo represented nade. Koro mago is some of the things and a countless time yudhe mang'eny biro ga bedhe ma kwayo school fees anang'o samoro an ok anyal bedo gi capacity mar chulo ne gi figo but atemo ga ahinya mar ok ni chopo ne kata jatenda kende to jotelo mamoko mantie within the county manyalo konyo ng'ato samoro gi basari samoro their own personal basari kata basari michiwo gi county government. Ero kamano modong' ahinya wadhi ane mondo wang'e ni to members ponono wan kande kaachiel kod penjo moro amora kandie na jal mabende koro kete chuny Nagi TV kandi wan kande kaachiel kod iluongo ni Prince Emeka wuod Nyaramba wacho ni boyno ong'eyo tiyo office of the deputy governor. Boyno ong'eyo tiyo maber kabisa e office of the deputy governor. Kamano donga nyamano Prince Emeka wan kande kaachiel kod George Adero bende wacho ni neno chenro ne yo makare twak ber mar atari wang'ene to komachielo koni bende wan ka gi members mabende somo kodi kel penjo ka wan kacha gi Will Kamusa bende wacho ni ne chenro kamano donga nya kuom kete mana e chuny Onagi TV kandie kaachiel koda bende Filda wacho ni winjo maber kabisa kana gwenge mag Maseno. Asante sana nekora mgajwang kwa dhi mbele kacha chandi wana ka bende sani koro 2027 and watedore kacha gi siasa summit mara tari kacha maber kabisa rowere bende koro wuok oko to jogo bende koro timo gigo mopogore wan gi bloggers kacha wat gi fans kacha to duto te rowere ma bende koro ikete gigi mondo tim to ka bende koro rowere mang'eny kabisa osebedo ka wito ngimagi. Thoro jok ma bende wito ngimagi gin rowere matindo nikech wacho ni samoro josiasa tiyo kodgi samoro gidhi adhiya kata blandi gi bende kama bende koro wachomo kama bende koro rach nikech koro siasa tedore to rowere midwaro mondo mi tigodo e gik machalo koda kama. Siasa ber kendo siasa ma 2027 dhi bedo maber kabisa kendo mamit ahinya. Mokwongo adwa chako gi wach Kasipul na neno ka rowere moko noneg Kasipul kono ma bende ne en wach mane lit na ahinya kaneno ka ojende wetewa tong'ore kendo gojalo. Adwa wacho ni ok en gima ber kabisa. Wang'eyo ahinya chutho ni mago nitie ng'at mane behind gigo nikech rowere go nok nyal wuoka ni gidhi mondo gigore. But siasa ma 2027 anda kwayo jotelo machung' ni ng'ato wuoth gi microphone gi speaker itwe speaker ni e lori kata e pickup ni moro tibiro kuma jopiny nitie to kisechopo nyis jopiny mondi gimidwa timonegi ni an kaka ng'ane achung' kom mar MCA gima dwa timonu en 1 2 3 tidhi time nade to kok atimo to wadhi timi nade akeni bende iwinja maber kanyo. Kisewuok kamano kendo chak wach mar pogo ji gimoro. Of course sami manyo ji nyaka meny to e menyo no emi wacho ni nitiere jok moko kaka bloggers. Ing'eni koro onge tiende in kaka blogger ng'ato kawo wach ni for example mi 50,000 kose mi 50,000 en 50,000 en mari kendi ni wuon ikawo 50,000 no tidhi tikawo space ni social media space ni mabende jopiny ema followi gibiro gi followi maber kabisa kendo gine magimi that respect ma en go mondo mi ichop ir jasiasa gi followers go gin ng'a gin jopiny manyiso ni jopiny ema mi mandate mar bet gi simu bet gi that airtime mar wacho wachgi nikech gi believe ni blogger dhi yudo first hand information mowuok kanyo mowuok ir josiasa go kata koro nego bi ong'isgi nikech jasiasa ok nyal wuotho e dhood ng'ato ka dhood ng'ato ka ng'ise ni mae gima timore mane gimomiyo bloggers idwaroga kata jogego iko matimo weche go iko mag communication. But kidhi somo mar media kata communication ting'isi ka nitie gik moko miluongo ni ethics. Ethics gi
achiel kuomgi en ok ninyalo wuok awuoka gi information mar miriambo tidhi adhiya tihenye wang' ji tiketo negi to ing'e ang'e maber ni jogi luwa kendo jogi trust gima wacho tiketo negi miriambo accountability no onge mano dang' ibed ng'ama rach kabisa onge shida kao pesa ir ng'ata kata wuok ni idwa support ng'ata kila ng'ato nigi right mar support ng'ata in fact all these politicians gin nyithindewa gin nerewa gin owetewa we are all brothers and sisters in one way or the other onge tiende mar fuel violence kata tulo kata yany ma ok nyal konyo nikech samoro yudo ka bloga wuok to dhi yanyo ng'ato malich ma kata en owuon ong'e adier ni ng'ani tatimore nade ing'e ni mane siasa but ji otime gi limit moro ahero kaka sani siasa moro wuok ka ni dhi dala koso ok dhi ber malich ka ji nyalo wuoya kamano ni wacha in onge lweny mikele siasa onge tulo ena ni ma ng'ani ok ahero nikech kama pok okonyowa kama dhi dala koso ok dhi moro ba winjo kiwacho ni bai ji otim mane the best way mar timo gini kawa pich ng'ama ok idwar no ket kanyo tiwach nang'o ni bai but wacho gik moko manyalo miyo jasiasa kendo iye wang' biro chako manyi nikech dhano en dhano to ang'eyo ni ji te ok gin joma beyo samoro inyalo wacho gimoro marach ewi ng'ato kata mane families kata mane gweng' iwinjo ka jirani owuoyo ewi jirande marach jirani wuok dhi go ang'o jirani same thing ka wacho gimoro marach ewi jasiasa iye nyalo wang' kaka dhano to wuogo timre nade otimni gimoro marach koro youthwa mondo kik gitim blogging mar kelo tulo gitima blogging ma healthy ji wacho ideologies in panga agenda mag jatendino emipang jatelo wacho niya ko chopo 2027 kuyiere ni first 1 year ndara mowuok kanye nyaka kanye odhi timore nade odhi go lam magi gik monego bed ni wawinjo nikech mage development erokamano mulo kacha siasa ma Kasipul to bende wano kacha Boyd Were na achiel kuom rowere ma bende wuok kacha kaachiel kod joma moko ineno ka rowere go ponono ni rowere wuok oko ne go kura gidhi go kura nikech Boyd en rawera gipako gidhi chung kod rawera achiel kuom gi kose ineno ka rowere ma bende sama ok nyal wuok mar go kura kacha cha gidhi go kura nikech gineno samoro ka bende koro Boyd chal ka gima bende koro kech accusation ma bende koro wuok kone gi koni awacho ma nikech koro Boyd en achiel kuom rawera ma bende koro chung ma bende koro chama te mako lwete mondo odhi mbele ma inyalo wacho nang'o gi gima bende koro timore Kasipul Ong'ondo Were noninde bade nobedo assassinated iwacho kamano bang' koseninde bade seat mar Kasipul ne en vacant mane kaka lo wache obedo ni wuode oneno ni seat en ang'o vacant to feel oromo nyalo dhi seat mar babagi mane babagi no seat no of course en mar jopiny but babagi mane ni kanyo koro neno ni en the best replacement mar babagi you can tell me ni by the time ni ko wuongi ne en go wete moko bende neno ko bedo paraded kanyo but ene mano timore nade mano wuok kata mora ne nyalo wuok but ne giwacho ni en mangiso ni they believed in him as a family ni en monyalo chung e wuoche mar babagi owuok ma odonje ne en ODM to dhi e nomination ODM notimo nomination ge Kasipul moyombo e nomination to wan jochama mar ODM koseyombe nomination jochama nowuok kendo jochama mang'eny aneno ga samoro ji wacho ni Gladys Wanga ma support gik machalo kamago aneno ga ahinya mtandao kiwacho but tini neno na ok en Gladys Wanga kende jo ODM osedhi Kasipul te karibu te nyaka Sifuna ji te Sifuna en secretary general mar chama ji nodhi kuno mo campaign ne te nyaka deputy party leader governor ma Mombasa nosedhi kuno mo campaign manyiso ni belief mar jochama en ni nyathino can sustain the needs mag jo Kasipul and if that is the position ma jo Kasipul no yier ok dhi yiere ni en youth kende idhi yiere nikech it fits to be there koro bang' kosemiye komno ekwadwa neno ni to e higa achiel nikech odhi bedo higa achiel kendo chak ji dok e yiero higa achiel mobet kanyono kaka youth odhi konyo youth nade to odhi timo ang'o e higa achiel modhi bet e bunge kaka
MP Makasipol. That does not mean na discredit other candidates ma participate election no, but with the regime right now gik matimore sani gi siasa kaka nene kono samoro wajadhi ga ground kono yombe dhi bedo matek ahinya kendo jok ma compete kode ok apar ahinya labda gimoro nyalo timore diere ka maybe, but as it stands now o stand a higher chance mar yombo kanyo nango ipanando nango kaluwore gi manifesto mare bende nikech en owuon kaka Boyd odhiga kowuotho kowuoyo konyiso ji gimodwa timo to manifesto mare no ing'eni chama be nyaka approve ga ni in koro kisekelo manifesto mare idwa timo ne ji ang'o, but being that is a young person obedo guided en bende iwinjo nitie kony moro mimiye monego mana ng'isi nonego mi young people ja support mimiye mondo obed as one of the leaders kat not as the leaders aman youth mag Kisumu County kitangene joka school moko bende ne kandi. What is your message to the youths in terms of what is going on there? Un kaka un gi chama moro ma bende nyalo wacho ni bwana left right sani do you do that wacho ni bwana one left one right timorega kukni wago e aput ma wan ga gogo wawinjorega ang'o musekuodho iye kanyo aput apudwa kanyo anyalo wacho ni wan wa support kaka youth wadwa mondo yud youth support nga Boyd wa support kaka youth wadwa emmiyo ni winjo gimoro miwacho ni chude no chude no en slogan mar youth pok awinjo ka competitors mage wacho be chude no en mare mar youth nikech mane gima sani youth relate go jomoko bo oseloko gir chude no nikech gini koro gikete nikech iriwo lwedo jomoko wacho na par jomoko wacho na ang'o to mano ok en by the way chude no en slogan mar ni in youth wadwa chude nikech in youth nikech if you are a youth apani fail gima amba fail koro nikech wa identify kodi mane umi wayieri why are people electing leaders so that they identify kodgi koro iriero ga ng'ano mana ng'ami identify go koro jok mamoko go pok wa identify kodgi ginyalo bedo ni nitiere youths moko ma ngima gi nolal rakati ma bende koro jogi ne laro kombe to part of blames moko ni yudhe mag samoro kone mano bedo attack konde ang'o manyalo wacho kanyi kiapani se unjo gini lweny kowuok lweny niga gi two sides nitie ng'amo bedo attack to gi ng'amo attack nyaka sani mano of course wawe lweto bila ni gine ma ginyalo nyiso ahinya ni ng'ama no attack ng'ama but sasa ma ng'ato oro ni lweny kubiro go you must defend yourself koro wakia ni lweny manowuok ni jok manowuok ni dhi go jowadgi ema nogoyo monego koso jok mane defend themselves nikech siasa be en siasa ok ding'e ahinya ni ng'amo oro mane kata ng'amo golo kon mane but kobila owacho ni nentiere jok moko ma e team mar Boyd mano attack opponents magi then that was very unfortunate to be wan bendo ok expect tag moro ne bedo ni ji ne temo pimo Boyd gi wuon mare to an anyalo wacho ni kata e family mana mar weot ok unyal wuok machalre to ok inyal kawo blames mag ng'ato ikete wi ng'ama chielo kila ng'ato nigi ting' mare monyalo timo koro wamiya Boyd nafas otem tiyo mondo wane tich mare ni chalo nade but it is his responsibility kaka sani mar mondo mi end violence kan tie in his camp. Kisumu County Youth kachel kod Kisumu office mar Kisumu government as a whole ang'o monyalo wacho ni gisetimo ne rowere be ineno ka bende tiro kenge ma samoro Kisumu County system matek ne rowere okete okang' maber anyalo wacho kuom adieri makende Governor Peter Anyang' Nyong'o osetema ahinya osetiyo maber to ok ni wacha en mana ni ing'eni samoro kitiyo to okiti kendi by the way you work as a group oyiero ministers oyiero chief officers oyiero directors to expect ni jogi obed gi vision mar mondo mi gitim tijegi
but jogo te ok inyal yudo ni kila ng'ato en 100%. Nitiere gains mosebedo achieved. Anyang' Nyong'o in his own right senses, gi ng'ama en ng'ama is a very visionary person. En ng'ama ng'iyo mbele. Iwinjo ni gik moko kaka Vision 2030, gik machalo kamago. En ema notimore nade? En ema nokelo. Iwinjo ni constitution masani watiyogo gi. En bende nobedo gi so many inputs e constitution. Manyiso ni ei chunye, ei pache, ne en gi ber, noparo ber ne jopiny. To king'iyo regime manokalo kapok odonjo gi kaka osebedo, en bende osetemo. Anyalo chako wacho ni in the medical sector, kanyalo wuoyo matin, osekonyo ahinya. Apani en gi that touch gi medical health, nikech Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital masani koro level 6 ni nok nyal bedo level 6 ka nok otema ahinya dhire gi county government mar ang'o mar Kisumu. Of course gik moko ok nyal bedo perfect 100%, but so far he has some gains, at least in no para youth, and you can see jodongo ntiere bende, yes, but youths bende ntie ma are in the government mane Peter Anyang' Nyong'o okelo. Koro kadhie penjo mar siasa mar Kisumu, apani Raila Amolo Odinga ndalo moko no odhi liel mane dhano accident manotimore Coptic roundabout kacha. To Raila no wacho ni obro wuoyo gi jochung' te madwaro kom mar governor mar mondo mi giyud the right person. In all that conversation, bende nitiere ni Raila ne nigi favorites ma kata bang' tho Raila nineno ka ji owacho ahinya, ka giwacho ni ng'ane orumo nikech koro Raila otimore nade? Onge. Ne giwacho kamano ka ging'eyo maber ni Raila ne nigi a preferred candidate mare. To Raila Amolo Odinga ni in his wisdom gi ng'ama en gi kaka ng'ama ne en, iparo ni Raila ne nyalo dwaro ne jo Kisumo gi marach, ne nyalo miyo jo Kisumo a bad leader kata conversation mano dhi bedo gono. Nok onyal yiero ne jo Kisumo a bad leader. To koro wan kaka jo Kisumo, ka Raila nowacho ni oparo ni mae the right person ma has Kisumu at heart, manyalo loko ngima mar jo Kisumo, dang' wabed joma chal nade. Kiwacho noparo ma en ng'a? Abiro kanyo nikech bende gin gik ma ntiere in the public domain. Pod awuoyo wi ng'at mane Raila paro. The person ma Raila ne paro ni nyalo konyo Kisumo, nyalo keto Kisumo from one point to another. Ji mang'eny ahinya ne wacho ni en Matthew Ochieng' Owili. To Matthew Ochieng' Owili en deputy governor. Kendo chaka ng'iyo kendo ni Anyang' Nyong'o in his wisdom mare kaka prof, kendo siep bende ng'awa Raila Amolo Odinga mangita gi del ma ji bende ong'eyo, ma bende ne en first secretary general mar chama mar ODM, mose timo ne jo Kenya kata jo Luo kendo jo Kisumo gik mang'eny kabisa. Noyiero ng'ano kendo kaka ng'o deputy mare. Debed coincidence machalo nade ni Raila Amolo Odinga gi Anyang' Nyong'o are wrong e paro margi mar yiero ng'ato mondo mi otimre nade, mondo kony jo Kisumo. Ok awachi ni jotelo moko mochung' kom mar governor gin joma richo, ok awacho kamano. Gima temo wacho en mana ni samoro e ng'wech nyaka bed ga gi namba 1, namba 2 gi namba 3. Jogi te gin winners, but namba 1 nyaka timre nade, nyaka bedi. To gisani kaka ing'iyo gi kaka an anene, ok nawache kaka jagoero mani machiegni, but awache kaka youth mantie, but kendo ang'iyo ng'at ma en gi timbege, gi paro mage ma en godo. An aparo ni pach Raila no ema deber ahinya ka watiyogo. Mana ka en owuon jagono ero manoyierno owuok owacho kende notimore nade ni ok odwa, but mandate mane Raila dwa mieno an de berna ahinya ka jopiny omiye mandate no mondo waona go legacy mar ng'awa, legacy mar Raila, nikech he was indeed a true leader of the Luo, a true leader of the country, a true leader of the world, mane paro pach japiny. To kano paro pach japiny to ng'iso ni ng'ani be paro machal gi meka, then so be it, ng'ane mwayier.
ma youths Kisumu County youths to nigi nga sani ukuotho nade kuotho miwinjo ok en kuotho kendo sani kaka iwinja wache ni e kaka en of course kila ng'ato nigo opinion mare ok nyal bedo ni youth te wacho ni ng'awa ni Matthew Owili but majority ng'eni youth masani gin jok mana osomo gi free education mar Mwai Kibaki gi Grand Coalition Government mar Raila Odinga cha jogi gin jomosomo kendo gin joma paro kendo sani basic education nyaka mar form 4 no ji ochopo mang'eny kabisa koro ji ong'e gimiluongo ni legislature executive judiciary ging'eyo laws ging'eyo kaka piny timore ging'eyo ni piny sani nitie budget mabiro Kisumu ang'o nitie budget madhi Homa Bay nitie budget madhi kama ging'eyo they are well aware to mora ahinya ni gin politically aware ginyalo wuondi sawa sana kigolo gimoro kendo ginyalo wuondi but giriek gibiro chamo pesa ni kabisa but gibigo ni kura en gadieri mane pesa to gibiro chamo pesa to kata kaka youth leader gima bende nyalo nyiso youth ma Kisumu ni kura ma 2027 giket kanyo kiwinja maber kendo itiyo nini chunyo nagi sani ng'at manyalo konyo Kisumu king'ama riek kata kibet ma piny most analyze maonge corruption scandal moro malich mosewuok mineno minyalo wacho ni ng'ani kaka iwinjo ga jomo kiwinjo ni ng'ato nokwalo billion kia nadi ng'ato nokwalo million kia kanene kambi mane ng'ato nodhi kia kuro chako kwalo million mage iwinjo jogi nigi historia moro mar mayo japiny nikech sama nitie kambi ma ji obedo employed over 3,000 tidhi kwalo million kanyo ng'eni joka te nigi familia iwegi nono imiyo kambi moro lwar ing'eno kolwar gi nyingi tiwe livelihoods mag families mang'eny sana kokethore koro kapar ka ji abilago Raila wuon nong'eyo kabisa by the way such characters kendo nong'e kako deal ga kodgi koro the same way mane Raila deal gi such characters go ema pano nego wadil go kodgi koro kuchi ka in go to gisani apani nikech wan gi such conversations mang'eny but gisani Matthew Owili ema pani is the best candidate ma nyalo kawo kom mar governor. Erokamano asante sana kwa the national politics matin to ni youth mang'eny kabisa bende koro osewuok oko ntiere pogruok kata gwenyruok e paro to jok ma bende koro wacho ni 2 term to jok ma bende koro wacho ni 1 term Ruto 2 term Ruto 1 term to a number of oganda ma bende nowuok oko ma bende koro kodo sirikal mar Ruto ne gin Gen Z do mondo nyisa ni to ang'o momiyo gifel ni ten Ruto ok bernegi to ang'o momiyo iparo ni mondo gi support kata gi support mano koro depend gi kama intiere Gen Z revolution kane wuok inwa wuok e ndara kendo an achiel kuom jogo eko mane ni mbele ahinya kinyalo neno videos go nowuok go siep na bende miluongo ni Rastas Ayieko ji ong'e ahinya kaka Flako ne wan mbele ahinya kendo nolawa gi polisi malich kabisa kane wawacho ni Ruto must go to wawacho ni Ruto must go now nyaka odhi sani odhi dala sano to dhano notho mang'eny ahinya manok ber to in his wisdom kendo migosi Raila ema nowuok oko motimore nade mokwewa mwabet piny modhi ondikore gi Ruto ne en gi 10 point agenda moro ema pani Sifuna mabe pod apani ena youth wadwa ema notimore nade ema nondiko gino mo nokonye ndiko dong nowacho ni nokonye ndiko kabisa magidhigo maging'iso rais ni kwanza gimitim jok manotho ka obed ang'owa compensated mage ma jo ODM moko timore nade odonjo sirikal magidonjo koka sani wan mana gi gachiel chakre jogo nyoche donje to agreement mane giketo ni ne en agreement mane dhi nyaka 2027 agreement mar tok 2027 to according to him, why do you think ni youths are discontented yani okage mor go ang'o ma inyo gi mostly basically unemployment to unemployment ni inyalo mana lose
there is more investment in the economy in terms of creating more job opportunities bedo created nade kaka bila koro kembe moa loka mobiro nyocha neno sometime back Governor Nyong'o no sign memorandum mar kelo kambi mar loso yedhe miluongo ni Med Aditas. Koro kembe abila go kobiro jok midhi ndik gin jokanye gin joka be example machina ahinya en Makasembo ka kata Anderson kumigedeni yudhe matiyo e site kanyo yudhe matiyo e site go giya kanyo ok wanyalo wacho ni yudhe go iting'o gi kaka Bomet pile kikelo gi gin yudhe makanyo Edwoko gi godhiambo tidwoko gi godhiambo gina yudhe ma Kisumu ka ema tiyo e site bilago koro ka such things nyalo bedo ma create job opportunities to youth samose so gimoro e bundiye to en gi tich mong'e ni kinyo chiewo dhi kendo oonge ga koko mang'eny but samo denyo okenya ahinya kendo en pain. Morina Kotha kautul makende marwake budhero kamano donga nyako mkete mana kanyo Morina Kotha all the way from Nairobi Aviation College. Asante sana kwa mkete mana kanyo mano college maber kabisa. Austin Ogalo 2027 tigi medwaro gisani to pod onge gima an adwaro in terms of telo e kom mora and I don't want to represent jogewa kata yudhe wetewa in a way mar being in those spaces mar create negi opportunities but embeleka with good mentorship mabende wadwara ahinya tapani kasa ochopo ma bro nangisi ni nitie ages moko makichopo nitie age moro makori bro fail kaka nangisi ni boy noneno ka wuon gi gine to fail koro chieng ma bro fail ni sani podo ke fail sani feeling no poko donjo koso mende ma podonge juogi podo dag juogi poko yie koro dago kawach ni amanyo gimoro amora kuom sani but kanyalo menyo to ananyalo vote for Dr. Matthew Ochieng' Owili to mana en kende siasa mamoko mag wabunge MCAs kadhi mbele pod watimo ne gigi miluongo ni checking analyzation iwacho ni jachama kabisa ponono ne chama wacho ni waket ng'ato mopogre go Owili idhi timo nang'o Owili bono wacho ni mochung' chama wacho ni koro wakawo ng'ato waketo ka mano wabro ng'eyo kasano but okapar kantiere ei paro mara gi sani okapar but kasano ochopo ka gibro wacho kamano tang'e ni embe en gi wisdom enough obro guide wa kaka jogo eko mani machiegni kode ni watimo nang'o erokamano wakathul makene mag nero kamano duong' ahinya kuom kete mana chunyo na gi TV kapok watieko to akathul makene mondo mi ponono ni kacha gi wach mabende idwa nyiso kacha the members Rowere kachel kod jotelo kachel kod Kisumu mangima to gi piny Kenya mangima. Mokwongo kachako gi pinywa mar Kenya wamed bedo gi kwe nikech sama kwe nitie to ok walal ngima mang'eny to nikech ngima mar dhano en very important to kaduogo piny ka joluo kama winjowa wabed riwore kaka oganda gima duong' mar Raila noweyanwa ahinya en chama mar ODM kora kwayo yudhe kumoro amora ma gintiere wajoin uru chama mar ODM ni kwase join chama ma wantiere i chama to our voices definitely will be heard nikech in any system youths ng'eny ga wan gi those numbers koro those numbers ma wan go wa convert gi wakel gi e chama wadonje e chama mar ODM ka wantiere iye kanyo to wanyalo bedo gi that opportunity mar yiero very good leaders with our party to ka party wabend strong kamano wanyalo bedo gi a strong bargaining chip kwaluo youth leader marwa masani e chairman ing'e an mora ahinya ni Gen Z e chairman mar ODM mora kabisa nikech koro we feel our voices dhi bedo hard kendo idhi neno wabunge matindo tindo ahinya ka wuok e ODM kanyo kata jotelo mang'eny mar Owerni madhi wuok. Asante sana kaka achiel kuom rawera Babu Owino njogi ma ji wacho achiel ariyo adek in iwacho ang'o? Babu Owino en a very visionary young leader kendo kata kaka His Excellency Gen Z marwa ncho wacho en ng'ama niga bright future e siasa ka to king'iyo kata historia mar Raila nikech naneno conversations mang'eny mar weche Kingpin ang'o ng'eni bedo Kingpin onge kumiyiere Kingpin man pok naneno kuma joluo no bet piny mowacho ni koro giyiero
onge. Wuok ga wuok. Iwacho ni juogi ma bro timore nade? Juogi bro wacho. But in my opinion, ong'ama ber kendo osetemo advocate sana ne weche mag yudhe. And I think time will tell kaka siasa be. Ng'eni siasa be nigi onge pimometer minyalo pimego ni kinyo chalo nade. Gima lokore kata within 2 hours. Koro kaka pimometer bro pimore kadhi malo. Kaka bro neno, but of course wa wishe well to dwa hera ahinya mondo obed considered party mar ODM in whichever wisdom magineno kumora mora maginyalo gikete obedi pod a party no mar ODM. Apani en ng'ama has a lot of impact as well. Ero kamano udonga inyo kora mga juang kuom kete mane chunyo nagi TV chakranwa chaki nyaka gisani kama bine wanagana chiel koda Austin Ogalo ma en kacha jatend kuth marowere maidore county no ma Kisumu wagomba kamber kabisa. Ero kamano kuom ote magi mabende imiwa isdo kanji kora mga juang med kete mane chunyo nagi TV kama bende podwa medo kiloni kacha weche mo pogro kora mga juang mane taichendo enan Steve James aka nyakwa nyaronyo wan kachiel koja picha mara Felix Omondi mabendo tomatek mar neno ni chendo ni wuok maler kabisa kachiel ko director mar chendo ni Nelson Mandela Okore to gi wendo wa my studio kandi longo ni jatelo Austin Ogalo wacho ni poko ujo juogi koro kenen juog kega kose juog pesa kaka wanete oritu Chunyo nagi TV aduru jaluo Nyakora mga juang chunyo nagi TV kautulo makende magonero kamana madunga inya kuom kete mane chunyo nagi TV mana kaka jodongo machona jodongo luo jodongo bila netio kod oseke kana ge yobusa kendo ne miyogi mor Maya mame chunyo nagi TV kelo ne kacha oseke mopogore wan go seke mar aguch siasa oseke mwatiyo godo kao kelo ne kacha jo siasa mopogore kendo wayuwayogi kwayo pach gini to enang'o mabende gigombo timone pinya koro mga juang wayo oseke wan gi oseke mayo MCA oseke mayo mubunge oseke mayo woman rep oseke mabende koro yo gavana mar koro mga juang kendo kagi gombaka ne to ang'oma osebedo kagi timo to enang'o mabende gidom kagi timo koro mga juang wan kachiel kod oseke mar duond onagi ma en oseke mwa yuagodo paro mopogore koro mga juang gino mosebedo ka sako it gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo paro mamulo it koro mga juang kamora mora metiere chunyo nagi TV rwaki mode mag luo Facebook page magwa Chunyo Nagi TV lowa TikTok page marwa Chunyo Nagi TV kato subscribe gidongere YouTube channel marwa ma Chunyo Nagi TV lowa na koro mga juang chendro magwa landa nyapin kamora mara medie watch en mana Chunyo Nagi TV kichiemo Chunyo Nagi TV kidhi school Chunyo Nagi TV kigombaka Chunyo Nagi TV to kata kisero Chunyo Nagi TV adundo jaluo